Kaunti ma Kisumu, klab mar Kisumu All Stars noloyo klab mar Gusii FC gol 1-0 kendo idho chung' mar timbe e lig ma piny mar National Super League. Golno makende noloo gi jatugo no Ang'iendo e dakika mar 35 ka points 3 chwalo klab mar Kisumu All Stars nyaka e thuolo mar 5 gi points 40. E tuke mamoko manobagi e lig mar NSL, klab mar Migori Youth nowuok amodhi 0-0 gi klab mar Vihiga ka Mombasa Stars noloo Kajiado gunde 4-0. Darajani gogo mawuok amodhi gol 1-1 gi Mulembe United. Ne wayudo thuolo mag loyo to kaka mpira en hawi marach wawita 1-0. Ageno ni opira mabiro mbele kaka medo bede team jumba 3 jumba 4 dwe kadhi mbele team dhi improve. Odo matemo ni opiche te mwago dala kik wawit point to modhi we kawelo watemo yudo kata point 1 mondo wane ka team nyalo dong kik team lor. Comparing this game with the first leg against Gusii, it's been tough, but we knew this and we had our game plan, and I think we managed to get a goal in the first half because our game plan worked. Coming in the second half, we had to take the game to them. I kind of felt like it was a bit slow in the beginning, but we picked up and we managed to get